kama Ken Owuoyo ing'eni ndalo mane migosi William Uhuru Kenyatta ntiere loch kane gidhi United Nations General Assembly e piny mar Afrika, Kenya, Rwanda gi Ghana e pinje mane gitime pilot mar universal health coverage. Mani neno kano chakre mane dogi wacho ni ne entie pilot mar counties 4, inyalo paro Isiolo, Machakos, Kisumu gi Nyeri. To kata sirkal manyien mancho donjoni kanyichi neno gima singa chiel mane William Ruto chiwo ne iluongo ni universal health coverage. Mano wacho ni onge ja Kenya mabro koso yuda ngowa thieth. Ting'eni thieth ok en yath, thieth ok en gero facility, thieth en nyaka obed wholesome. Nyaka idhi osiptal no miyud ka equipments madwarore manyasani nitie, iyud ni dakteche nitiere molony, iyud ni nurses nitiere, iyud ni yath nitiere, manyiso ni Kenya Medical Supplies Agency okelo yedhe moromo. Mane ka koro inyalo wacho ni koro wagike okang' ma sirkal koro nyalo wacho ni kama wachopeni watimo gimoro amora ne ja Kenya ma kawaida mondo tim ang'owa mondo yud yath. To kinyalo wacho ni osiptal nitiere gimoro amora nitiere to dakteche tiwacho nang'owa ni ok inya chulo. Kane devolution ochakre 2013 mandalo go ng'ama nochung' ne Council of Governors Isaac Ruto. Achiel kuom weche manomiyo ne gigore gitungre gi sirkand Uhuru Kenyatta ne wach mar doctors. To ndalo go Council of Governors no propose gimoro, no wacho ni sirkal maduong' oyiene counties mondo gidhi e university to gitae nyithindo masomo e university mawuok e county no. Koro wacho ni kaka ana somo bedo laktar to asomo Maseno kata somo Nairobi University to county Masiaya wacho ni koro adwa chulo ni school fees nyaki ilongo na pesa mar university nyaki tiek. Kitieko to nyaki biti e county ka for a period of time ilongo ni giving back to society. Koro iyudo ka nitie kaka be pesa mar sombi ne sirkal otimang'owa okete lwete. Koro tai gi county nini makisebete higni mogwaro kokinyalo wacho ni koro miya transfer mondo atimang'owa mondo adhi kama chielo. Koro ing'eni kata kitiyo tineno na dieri ntiere pesa moro mabe no donja ng'owa e sombi ka ma sirkal notimang'owa notamore nikech ne giwacho ni ntiere kata counties moko miyudo ka mondo yud kata laktache mar dhi kuro insecurity nitiere kuonde go ni far flag ng'at madwa dhi en mana sacrifice. Omiyo ka sirkal oyienegi magichako gi ng'atni ka somo to yot nikech ineno ka koro iwacho ni county nochung' koda, sirkanda nochung' koda. Koro kata katime county tang'e mabe ni amba duoko gima natimo. Ting'eni magi te poko timore. Mar ariyo kendo Council of Governors notimo audit. Magi wacho ni kane wadonjo ma e pesa mane wadwa ni mondo sirkal omiwa mondo wa offset godo pesni mane ntiere mane wa oji ka koro wakaw nikech ing'eni kane counties odonjo ne ntiere defunct local authorities mabe ne nigi osiptende ne nitiere mag counties magembe ne gichako ne nitiere mane sirkal maduong' second e counties. Koro yudo kane gin gi le adek mag jok mane biro e county magi wacho ni watim rationalization. Ndalo go masani koro chair mar Council of Governors Anne Waiguru emane CS mar devolution mabenda logo ne gitamre winjruok. Koro ineno ka gik mane gitamre higni 10 mokadho koro endi koro duogo chamowa nikech kadi ne ging'i gigo ndalo cha to ne counties chako na clean slate magi wacho ni magi jok makao mae list mar staff ma wantiere godo mae kaka wabro chulogi. Koro yudo kata Council of Governors kata ka gimbe giwacho sani ni gin gi contract to ng'iya ne contract magi wacho no en contract mochung' kako nego beni doctors indiko e counties.